To bende kik wang'any ahinya ma wiwa wil gi kiny ni nyithindo nocham ang'o. Nyasaye osekelonwa solution modong' ma jakom dwarogo. To nitiere structures ma pile awacho ni onyalo luwo. Issues to do with electoral reforms. Onyalo dhi e doho, onyalo chiwo petition e arms mag the legislatures nikech en gi numbers e Senate, en gi joge e National Assembly kod county assemblies mang'eny. Onyalo timo mago e utegi. Koro kaluwore gi nyoro, aneno ka an gi tone mbele ka. Dipo ka wadong' gi gini kaka joluo. Nikech Kalonzo Musyoka Okambaland mangima, ok aneno kama ng'ato ng'anye. Biashara ne dhi mbele. Aya Martha Karua, the entire Mount Kenya. Gima dhi mbele, nyithindo dhi skul, wan ema nyithindwa ne nie udi. The entire Bungoma, dala gi Eugene, onge kama ne ji ong'anye. Gimoro amora ne dhi mbele. So dakwa mana kata kwa ng'anyo. Wan gi reason, wan gi ratiro mar ng'anyo. To kik wa push police ahinya, gin be gin mana nyithindwa. Dong' nitie nyithindwa matiyo police. To sama igoye gi kidi ahinya ma koro yo, embe inyalo po ka jachien odonjo e chunye mar mirima. Mipo ka oduoko gi live bullet. Erokamano. Haya, Oyiena adwani- oyiena chome achome. Ka ang' ichome, ang' iyiena mondo mi iduoke kama chalo kama. Kech makayo jaluo opogore gi kech makayo jakamba kata ja okuyu kata joma nie got ka kata jolang'o. Koso en ang'o momiyo odiochieng' manyoro mana kaka Kennedy Obuya bende wache kar ka ng'anyo ni okelo mana kanyakla jogo miwacho kanyo ni e gwenge ma joluo emodake iyiere gi wach machalo kama nikech ne waneno Trans Nzoia kacha nitiere ng'anyo ne waneno ng'anyo e kaunti ma Kisii kaunti ma Nyamira nyalo bedo ni oganda moko ok ne pek ma jo Kenya kale koso josiasa ema bende koro odonjo kato poko gi diere ni jowa.